Wachak ane odiochieng' ma kawuono weche maluoro doho. Ma Joseph Irungu, jal ma bende doho noyudo kod keth kata mana ketho mano mar neko nyadendi moro mong'ere kaka Monica Kimani. Jowi kata mana nyinge ong'ere kaka Jowi mipake godo. Joseph Irungu doyud kod ketho ma kama kendo onego bed ni ing'ado ne bura mano kaluwore kod nek ma bende noyude godo. Kata kamano bura ma kamano nochwal nyaka jumani ka bende bura ma kamano ibiro bed ka ing'ado ne odiochieng' ma kawuono. Inyalo paro bura ma kamano nonego bed ni ing'ado ne chieng' tarik 8 mano mar dweni, mano juma mokalo. Kata kamano nochore nyime nyaka odiochieng' ma kawuono chieng' tarik 13 ka bende odiochieng' ma kawuono wengi wadhi bedo e doho mar mondo mi wawinj mana ni kum mane ma bende ibiro bed ka ing'adone bang' ka noyude kod nek mano mar tho mar Monica Kimani, nyadendi ma bende nek mare wachre ni notimre chieng' tarik 18 mano mar dwe mar 9 higa mar 2018. Nyaka sani gin thuolo mano mar higni madirom 6 ka chik pok okawo kore. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwa winjo ni bura mane ma ibiro bed ka ing'ado ne Joseph Irungu bang' ka noyude kod ketho mano mar nego Monica Kimani. Kopogore gi mano bende weche maluoro buche mopogore opogore.